ka intiere rusa thuolo mag timo gigo ma odwaro. Osewacho ni onego bed ni time to nitiere limit kata kiwango moko onego bed ni iweye mondo dhi asasa. Iwacho ni gimoro amora bende kitimo asasa onya bedo marach ka intiere kanyo. Balanced independence ni kata balanced freedom ni onego yude yo machal nade kind jopuonjre mas kinde mag intiere rusa kar kae waserange kuonde mopogore opogore to magi te duogo yudo nyathi ko ni en gi stress, en gi depression, nitie mar mental awareness kata mental health awareness parenting. Ing'eni nyathini nigi stress, ilos kode. Ing'eni nigi stress, imani ni jaocho e kinde mag intiere kar kae. Thuolo ni onego yawe yo machal nade mondo be nyithindo bende kinde mag intiere ka gin gi stress mag yago e skul kata mag yudo pacho kik wane cases mag derruok kata makaonge mag oko gin giwegi. Erokamano ahinya kuom penjo machalo kamano. Kuom mano gima anyalo wacho ni nyithindo ma wan go ndalogi, nyithindo pogre, and janyuol ka janyuol onego kaw time mondo understand oelewa nyathi ni obed gi nyathina ni chalo kama. An kanyalo wuoyo kuom nyathi man go en jafom to sani. Kana ochopo klas 7 naneno ka oloso timetable mare mar somo. To nyathi kiseneno kochako kaw that direction to negi konyri kode kantiere books modwaro mag revision onegi miye. Kineno ka nyathi osebedo ni nyalo loso timetable mare mar somo kiki interfere kode nikech en kod vision mamare. To mondo mi otim mano matiende ni osewinjo gima japuonj onyise e school koro temo mondo create time mare mar somo. Ong'e ni chieng' ma kama obro timo subject ni nang'iyo timetable neno anwang'o ka opango kako dwan mondo otim assignments lego seche modwa no som ma odhi timo subject ni modhi timo subject ni. Nyathi ainano kiseneno ka oseloso timetable ni kiki interfere kode, med mana miye gik manyalo konye timo gino nikech en kod dwaro mar mondo mi otim gino en owuon. To ka ineno ka en nyathi mabedo kod nyao mar somo to nego bed ni imiye environment monyalo some maber. Inyalo kelo ni books moko mag revision nikech nitie seche moko adier ma jonyuol wan mo fail. Nitie nyithindo ma ok tim gigo, ok dhi randa e hero margi. Nyathi osewero ni awera book modwan mondo tim assignment to kikel. Nyathi osekweyo gik monyalo timo go to kikel. Bas nyathi dhi chopo kama koro chunye all dadi hata nikimwambia hakuna kitu atafanya. The same to girl child. Umanyo gigi to konyal yudo gigi. Kokonyal yudo gigi to konyal nwang'o osiepne monyalo dhi timo go revision. O give up koro bro sort to some other things. Ma biro nwang'o ka samoro koro dhi kelo shida ma idhi chako ywagoni. Koro nego be nuan jonyuol wa understand nyithindwa, wamiyo gi gik nafas maber mar somo, wamiyo gi gik monego bed ni gipuonjre go mondo mi wami jopuonj be tich mayot. Kendo sama nyathi oduogo kaka nyogi duogo rusani, onego bed ni janyuol ka janyuol ng'iyo ni nyathina ni assignment mane manyomiye to time frame modwa timo go gigi to gik motimo go gigi bende nitie. Samoro nyalo bedo ni en adier ni ok inyal bedo gi uwezo mar nwang'o gimoro amora ma nyathi dwaro mondo tim go assignment. To nyathi ong'eyo osiepene ma oduoge be rusa manyalo bedo kod gigo. Inyalo wuoyo kod nyathi timiye thuolo no kata ka en fair things en okay. Osiepni mane manyalo bedo kod book machalo kama imiye yot to nyalo nyisi. To kaponi inyalo wuoyo kod janyuol kaponi tudruok nyalo bede well and good. Ka onge inyalo miyo nyathino thuolo mondo mi odhi upenj nyawadgi no kanyalo miye bugno mondo mi obi okonyrego. Mano wabro konyo nyithindwa yo mayot. Omiyo seche moko nitie gik ma wan mwakos kaka jonyuol mondo mi nyithindo ochop kuonde ma gichope ma nyathi chop ni koro kata oseneno lose hope ok onyal somo to ok en hero mare, en mana janyuol emotimone mano. Nitie jonyuol adier bwana ma anyalo nyisi ni nyathi oneno ga nena ka dhi skul to koshughulika go. Nyathi uniform be oyech, nyathi onge book, nyathi onge kalam, en bora no chulo nyathi school fees. To nyathi kuwuoyo kode seche moko duoko nyathi marach. Mano kuomwa wan jonyuol wabe watimo makosa. Nyathi ainano obro dhi ga skul nikech janyuol. To magi nyithindo moko minuang'o ni nyathi ok dhi skul. To bag neni owuok go to chako kwanyo plastics to dhi ouso. Ining'e ga nyathi dhi skul to nyathi wuok ga
to dhi kwanyo ga plastics to dhi opimo, nyathi wuok ga to kwanyo chumbe moko mag kopa gi to dhi ouso. En ulegevu mar janyuol. Onego bed ni ing'e ni nyathini odhi ga e skul adier koso kodhi ga, ting'iyo bug nyathi. Nitie jonyuol mosebedo kod problems go, especially kuonde dak mongore kaka slums gi. Nyithindo gin mag skul, nyathi orwako law moro iye, to biro golo law ma oko ni mar skul ni, to dong law ma iye cha, to dhi environment mo machielo. To nitie nyithindo manosega we skul, to nyithindo matindo gi gima na yudo kodgi ni mabedo street boys gi, kamoro biro to girwako kabisa, kendo ibono ka gitiyo kode until chopa point ma nyathi nyalo lal ni tikia ni nyathi olalo diga kanye. Nitie diere mone wasemanyo nyathi moro kamano manuwuok ni dhi skul to nochako duogo bo lal for 3 months. Ne wanono nan nindo ga bo daraja Ngara kacha. To jowetegi koseng'e ni manye, to gikipon ka girilokete nikech ging'e ni manye, gibe koro gidefende mondo kik time nade, kik yude. Koro obro bedo kokwenyo gi jogi to gigi nitie ng'ama uso koyiene street ka nyithindo gi kod chikegi. Ok inyal chaka biro kwenyo kawuono to ichako dhi ir kami use cha. Ibro dhi kodgi tiuso to in inyiewo ni chiemo gi gik midwaro, but ok inyal donjo direct kamano. Mano e gima na lan kane nwang'o nyathi kaina no. But finally no bende ni koro odwaro ni mondo oduog ot. Osedonjo kuom joka to odwaro yo mondo oduogo dala. To konyal nwang'o kako duogo kech osetere environment mo masamoro wiyo wil kuma gidakie. Kamano Wilson.